Tarik pradek nyakorom gajuang dwe mar hadek ganario prario kod auchiel geno mara en rio makare machiegni ahinya chendo ni maroimore e Ramogi TV waikoni wech manyien kabende en odiochiengno abende hageta mar IEBC mandiko jogombulu ochakore kawuono kakoro ne gigeto ndiko oganda modhuro mar ikruok ne yiero manyien maganario prario kod abirio waikoni bende weche mamoko mago mag siasa mago bende mag resruok ne jogo maulo sebedo kabembo e gwenge opogore apacho kae kodwa mbaka lai enari adeka auchiel no wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche. Today's exercise marks that journey of mobilizing the 6.5 million voters. Chenro maojiu mar ndiko jogombulu manyien ochakore ayanga ka IEBC jiwo rawere mondo tigi thuolo no makare. We have been paying commitment fees throughout. We also paid for Kenya Power to do underground cabling in Nairobi. They were not even aware. Jaga budget onyiso luoro ewi osigo mar gope mapod hinyo piny Kenya. Sijamuona, mimi sijazika. Na mpaka wa leo sijui yako wapi. Kuna wale waliuliwa Mombasa, Kisumu, Kakamega. Unapatiwa mzazi ana hata fare ya kufika hapa Nairobi. Okukuwa manyuola manyathind gi ne olale kinde ng'anyo mag Gen Z dwaro lere wi chudo maigeto miji manoyudo midhiero e ng'anyo makamano. Machiegni nyakorom gajuang jaloko en Lizo Tieno nyinga Lydia Okeyo. Duol mochung' ne tao yiere pacho ka IEBC ochako chenro maojiu mar ndiko jolutombulu manyien motol ne yiero maduong' higa manyien. Chenro no osedhi kod jakom IEBC Erastus Ethekon moyango ni IEBC geto ndiko jolutombulu manyien maromo milion 6.5 kaka Walter Nyambaga leronwa. Chenro mo osedhi kod jakom duol mochung' ne tao yiero kod kio pacho ka IEBC Erastus Ethekon e kaunti ma Kwale. IEBC geto ndiko kwan ji maromo milion 6.5 manyien motelo ne yiero ma 2027. Today's exercise marks that journey of mobilizing the 6.5 million voters. Ethekon moko ni apise mag sirikal kod mago mag IEBC biro konyo chiwo yot mag ndiko jolutombulu. Ojiwo rowere wuog oko mar donjore kod chenro no mageto ni ji milion 6.5 biro chope bug jolutombulu manyien. So we are here therefore to launch this appeal to ensure that the citizens of Kwale register in large numbers and add to the already existing number of 330,000. Of this exercise, we have only registered 2,547 voters from Kwale. So we are not doing very well, and we expect that with the launch of this mass voter registration exercise, we hope that the numbers will go higher. Sisi kama tume tuko hapa kwa niaba ya sisi na tutatembea nchi nzima, sawa sawa? Na kila mtu mara nyingi analenga pale palipo na kura nyingi. Ndugu zangu wa Kwale, lazima tuongeze kura zetu. E kaunti ma Nairobi log tich mar IEBC jopinyo nyiedhore chopo mar ndikore kaka jolutombulu kagin kod ote achiel maduong' ji mapoko chodore ne ndikruok kaka jolutombulu pachoka. It will run for 30 days until 28th of April 2026. Currently, voter registration has started in all 85 county assembly wards in the city. We have deployed equipment and personnel in all the wards, but here we want to do a hyping of the exercise by giving the services to city dwellers who are on their way either home or doing their normal business today. Kupogore kod kar chung' od bura Mastarehe, kama chenro no ne dhi nyime Makadara, Kibra, Mathare kod Embakasi, kanyakla kod Westlands. E chuny boma ma Nairobi, kama IEBC osidhe chenro no kage geto mondo giyud ji mathuolo tamo mar chopo apise mage. Bende chenro no odhi nyime makare. To na biro kama ta change ombulu mara St. Peter's Church. Na aluto ombulu na Kasarani, Mwengenya, Tokoro, a change na aluto Tokoro St. Peter's Church.
odhi mapiyo kabisa. Yeah. Odhi mapiyo kabisa to kendo most of the people magandiko ombulu sani and youths. Yeah, so kiongozi yote ambaye anataka ku win aongea na youths. Oganda matindo ni mokwongo kik gibed ni gin joma ka gik moko osedhi marach koro gigo nduru ok los gimoro amora. Gik miloso gi kata kaka koro nochopo kama koro dhano ne nigi ywaruok migo ji gi tiagas. Gigo inyalo mana lose balot. Wach duondgi inyalo winj mana chieng' yiero cha. To kine ka koro chieng' yiero no iyudo mana kamine wa madongo to gi wete wa madongo gi jonyuol wambeni madongo ema kiyudo ka majority otimana ni e line go kura. To vijana to wacho ni wan kura no gima konyo wagonge nikech samoro gidwaro mana ni mondo gonygi korka gidhi gi pang line kacha gi go kura. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chenro mar kawo ombulu ma osidhi gi IBC getone ni kwan mathoth mar jogo mandikore gin rawere. Man kaluwore gi jakom IBC Erastus Ethekon. Odiochieng' ma okwongo moko kuom rawere ne osechako wuok mar ndikore kendo jiwo jowetegi. Ojwang Barcelona nigi ler. Odiochieng' mokwongo maduol mochung'ne yiero e pacho ka IEBC chako chenro mar ndiko ji kaka jogo ombulu, rowere mathoth ne owuok oko mar ndikore kaka jogo ombulu. E log tich mar IEBC mayudore Anniversary Tower Seboma ma Nairobi, ne opong' kod rowere mochopo mar kawo ombulu. Kae warado kod Alan Ademba, ma en rawera manochako chenro mar tuko kadi, chenro mageto rowere kokalo e mbui mondo okaw ombulu. To nyaka sani waseyudo karibu ji 200,000 mose kawo ombulu to thothgi gin joma tindo, thothgi gin jo rowere kan. To gimotimo ni wach ni dweche mokalo kata higa mokalo other ni sometime mokalo gima ne dhi mbele ni joma tindo onge ok dwa kawo ombulu mondo gibed ready for 2027. Lakini gima timore sani ni wan ready kendo wakawo kura. Mane gima watimo e piny te. Koro sani wan Anniversary Towers kata dhi Kirinyaga, kiny wan Nakuru, tich adek wan USIU. Kopogore kod log tich mar IBC, rowere mamoko ne onenore e tesende mamoko, ka ranyisi en National Archives e chuny boma ma Nairobi. Mondo wabed for change, for leadership for 2027, be ready for 2027, wabed gi alwora maber mar leadership ma okay about comrades kaka wan sani. Mane gima duong' momiyo we mobilize people from campuses comrade wabiro kodgi pamoja kaka an sani an jatelo mar Joluo St Paul's University. Koro naneno ni kaka wan machiegni gi Anniversary Tower akel around 15 people wabwaka ombulu mondo walok leadership marwa. Chenro mar jiwo kepo mar ombulu biro dhi nyime kuom thuolo ma nyaka tarik 28 mar dwe mar Ang'wen, ka rawere igeto mondo oti kod thuolono e medo kwan mar jogo ombulu, to ahinya kaluwore gi bedo ni nonro yango ni gin ema gin kod kwan mamalo e pacho ka. Jakom mar IBC Erastus Ethekon bende ojiwo rowere mondo owuog oko kendo ondikre kaka jogo ombulu e chenro ni mageto ji 6.5 manyien. I therefore take this opportunity to appeal to every Kenyan who is eligible, especially the youth who make up 75% of our population, to register today and in the next 30 days to ensure that their voices are also recognized. Ojwang Barcelona, Ramogi TV. Chenro mar tuko kadi nochak kod rawere mapacho kata kamano nenre ka gima moko kuom josiasa osdonjore e chenro ni bang' moko kuom ginenre kadhiro chenro no e kor gwenge. Makato doko ne jochak chenro no mar niko kadi singo ni chenro no en mar rawere kendi giwegi. En chenro mane ochakore e mbui mar X. Chenro mar tuko kadi marawera Alan Ademba ne oketo andike majiwo rawere mondo mi okaw ombulu kokalo kuom penjo mane oketo e mbui ka penjo rawere kanigi ombulu. Bang' chenro makamano mako mach kendo landore e mbui, mokuom josiasa mapacho ka osenenore kaka okang' mar dhiro ajenda no mar tuko kadi e kaunti mopogore opogore mapacho ka. Ka penjo maduong' koro en ni to bin josiasa osedonjore e chenro no. E kinde chako yanga gedo mar gach reru ma ya Naivasha kadhi Kisumu nyaka Malaba, Jatend piny Kenya William Ruto notiyo gi dhok mar tuko kadi koyango ne giikore ne yiero manyien
kendo singo mano singo na jo Kenya bende usekete tim. Wale majamaa tunashindana na wao na tunawaambia tuko kadi, tumemaliza job, tukutane. Si game imeisha? Game imeisha. Tuko kadi ama tuko kadi? Waambie tuko nini? Tuko nini? Tuko nini? Tunawaambia tuko kadi. Asante sana, mimi nawapenda Josiaya. Jua mokadho, jatend DCP Rigathi Gachagua na obago chenro mar tuko kadi e apise duol matao yiere pacho ka IBC Boma Karatina e kaunti ma Nyeri. Kama nogeto e sundo rawere kaunti no mondo mi ondikre kaka jogombolo ne ikruok ne yiero mabiro. I know the young people will do this country proud, and it is them who have the power because they are incorruptible. They cannot be bribed with the beans and rice. They cannot be bribed with the handouts. They will make the right decision. Chenro no noyo miche gi miche mag rawere manorwako lewni makende. Kambele gate no telie gi nyamburko mar nyadhi mar convertible Mercedes Benz. Rigathi noyore nyasi no gi minode Dorcas Rigathi kod yawuote ariyo. Gachagua nonyiso yie mare ni rawere ni kod nyalo mar loko telo mapacho kae. Chenro ni ikro nenre ka gima osedonjruokie gi jo siasa mamoko matiyo kode sundo ganda ondikre kaka jogombolo. Obila okoko mar manyo kendo mako governor ma Nairobi Johnson Sakaja kod mano Masamburu Jonathan Lati Lelet kuom rem chope nyim od bura mar Senate kama nyocha winjore gi chopie mondo giduok penjo wi kaka omenda otie counties mage. Obila bura nogo tachelog tich mar county ma Nairobi odhiambo makawuono karito mar mako Sakaja kendo kweth no tingo koda kaja chiwa chelo obila Michael Mushiri kod komanda mar obila ma Nairobi. Telariogo itudo gi ketho mar Luo Samath mag Senate nyadi ng'wen kendo manyocha omiyogo gi fwai mar siling 500 moro ka moro. So that is okay. So but before our Inspector General is arrested, we have to execute it. And that's what I'm doing. I'm here and I'll go look for him. We are not relenting. We are going to look for him. If he doesn't present himself tomorrow morning, we'll see, maybe we'll get him tonight. I don't want to disclose any operational matters. Those are operational matters. Let's keep it at that. So we'll do the next step. Let's just leave it at that. We'll take him to court, to the Senate. That's our mandate, and we'll do it without any fear or favor. This action is not directed to Governor Sakaja alone. It also includes Governor Leledit, who's the governor for Samburu. Now, it's the same issue about disobedience of Senate, and the regional commander has said it very well. Under Article 96 and Article 125 of the Constitution, they are duty-bound to present themselves before Senate, failure to which then we have to take all necessary steps and arrest and present them before Senate. It's as simple as that. We are also reminding them they hold very high offices wherever they are. So it's not a question of cat and mouse chase. They are also duty-bound as individuals and individuals holding high positional levels to actually do the honorable thing and present themselves before Senate. Committee mar Senate mochung' ne tend loch gwenge kod tudruok e kind piny owacho mamalo kod mag counties onyiso luore wi gima giwacho ni en temo ng'wano moko kuom tije county ma Nairobi ka itere sirikal mamalo. Kodwoko penjo e nyim committee no jotend migepe Musalia Mudavadi okoni winjruok mar bilion 80 mano otime kind ten Nairobi kod sirikal mamalo en mar neno ni Nairobi oyudo omenda moromo ne tawo chenro mage. The NMS was a transfer of functions. This one is not a transfer of functions. It is purely around coordination. Why do we make it a 24-month arrangement? Because it's about cooperation. And we give it that so that we can also review whether the framework will be yielding results or not. If it is not yielding results, then we rethink the approach. If it is yielding results, since it's an initial 24 months, the parties, that is the national government and the county government, will have the option to decide whether they want to have an extension or not to extend it. But I would not want to have a situation where we have a permanent contract, because it would then start looking like we are clawing back
on devolution. Devolution flows in the veins, so I would be the last person to undermine devolution. Jaga budget mapacho ka koro nyiso luoro ni gope makenyanego osebedo kaidho kaluwore gi hola ma ikae pacho ka kod pinje maoko. Enyim komiti mar od bura marango weche mag gope, Margaret Nyakango nyiso jo od bura ni Kenya medo yudore kama diny korka budget mare ni mara chudo mar gopego wuok e agulu mar jopiny. We borrowed for Konza City, Konza Technopolis. You know that thing on Mombasa Road? The implementers were not ready. So we have been paying commitment fees throughout. We also paid for Kenya Power to do underground cabling in Nairobi. They were not even aware that there was such a loan. We find ourselves in a debt trap where we sign for loans when we are not ready because we continue paying these commitment fees and interest. So we get poorer and therefore cannot do more development programs. There seems to be a vicious cycle of these commitment fees and interest. We pay commitment fees because we have not accessed money for which we have signed. So the fact that the lender is parking it for us is what we are paying for. Daka na par kod ang'wen nyakorom gajuang bang' sa 3 mar otieno. Chenro en hoimore, erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. George Oria wacho ni rawere wuoguru oko mondo kaw ombulu bed gi thuolo mar yiero jotelo mag mane telo to pod oingou, pod ok unyal telo, mano pache. Elizabeth Alogo wacho ni entiere kodwa en kanyo gwengego ma Kisumu. Brano Dondi wacho kanyo ni entiere Viewpoint. Ruto setemo to ji okne kata Yesu. Be jomoko neno ni gik mane otimo ne ok ni kare kendo ne ok giyie godo. Ajali mano Jarungu wacho ni entiere kodwa, wacho ni dongo weni Ruto no singo ni ne ok okaw gope kare. What happened all of a sudden? Mano penjo mopenjo. Denny Prince wacho ni entiere kodwa e chenro en bende. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni politics and interest. Wacho ni gima josiasa duto timo en mondo mi gichok sir maya kuonde ma giae kapok gidonjo manyo sir e kuonde ma jok ma gipiem godo yae. Wacho ni koro politicians magwa modich kod bases mag jomoko to backyard magi to giweyo ka obedo scattered, nyiso ni ok gin tactical players. Jomlima wacho ni nyalo pongo rally mari ma iweni isekao kare gi jony kodi. Haya, mano engineer. Fancy aneni kache wacho ni nitie kata joma be wacho ni okaw mosni ka entiere pinje maoko. Wanjara Keyo Mondi wacho ni gwenge ma Sembo Aram ema entiere to wacho ni bado tuko kadi. Wacho ni mane kaka gin Aram kono. Engineer Fredo Bura Mikindani Mombasa wacho ni joma pok owuok mondo kaw kura owuogi. Wacho ni kura e jembe mar pur ma oganda tiyo godo. Jakiranda Luoch nyisa kanyo ni Ramogi TV chopo yo makare kata wacho no pako kendo opoya nyandikruok kaka jolut ombulu dhi nyime. Chenro no wacho ni dhi nyime yo makare, opako ahinya. Entiere kodwa e chenro dhiama kawuono. Benaneno kanyo ote mano mar Mandela Oniala mar Kibiri Ward. Mandela wacho ni entie gimini Christine Oniala ote ni en bende ojiwo rowere wetene mondo duto owuog oko kaw ombulu. Wacho ni teko mabiro konyo en ombulu ok agoko moyar. Aya, erokamano ahinya. Pastor Juma Rundo ni kacha in bende wacho ni intiere kodwa e chenro gin kanyo gi jaode Caroline Nyakodera gi Bishop Dick Nyamita gi mor gi Ramogi TV. Bena eno kanyo ote mar Frank Machonne wacho ni oganda wa mondo wuog oko ondikre kaka joka ombulu kochopo higa manyien to gigona jatend piny Kenya William Ruto ombulu. Mano bende kako nene. Ayub Kaona wacho ni entiere kodwa e chenro. Kaeto Mwalimu Faith Mzoma ni kacha wacho ni watching live. Elijah Marshall wacho ni entiere Uyugis Nyang'ela wacho ni ngimeni gi Eunice Auma Uninyo Polo kod Nyara Wendo gimora ahinya gi Ramogi TV. Bende haneno kanyo ote mar Evangelist Dan
wachoni entiere kodwa e chenro walemuru matek ne pinywa wachokanyo no wito dan mare mosa ahinya ruoth mondo mi omi ujipo makare tabil joma wacho no mora ahinya gi chenro go mosa kanyo ni entiere kodwa Isdori Omolo wachoni ndiko kura upogore gi luto kura wachoni nyaka IBC tiem tiegruok malach e wi goyo kura te kendo e yo makare kendo ma onge rito goyo sadhie debe wacho kanyo ni gocho ema sane onjo ganda kete wangi ginyalo ndikore to ka gichieng gocho to gionge Ozum Kapita wacho ni entiere kodwa e chenro gin gi udari wuod ratanga wacho kanyo ni omoro kako gando wuok oko mar kawo kura mogiko kwayo hayo maber ne nyithindo makoro ikore mar loro skul ni nyasa hotel negi wayo matin maeno imore kikidhi mabor. Imagine this, just the sound of waves and your children's laughter carried by the ocean breeze. Diani is for you. Tiny footprints on warm white sand, moments that remind you what truly matters. Family. From 47,600 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights, or for those who imagine discovery, then come experience Mombasa. Shared plates of Swahili cuisine, vibrant coastal life from 39,000 Kenyan shillings per person sharing for 3 nights. This Easter, don't just travel. Choose the story you want to tell. Book now with View Travel. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Loch gwenge en hawi ber kosoricho. Gin mage manegbeni gitimo to gin mage mokonjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma. Wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kako biro. Nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko be giyudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro ruto lengti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yo nero ma adipa. Machiegni kendo nyakwara Mgajwang' Chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni sirikal medo keto mise mag reso piny kapo ni lweny madhi nyime pinje Arabu biro kelo midhiero ne ochumi. Jatend piny owacho ni maino mare en keto kenge mag neno ni jo Kenya ok obedo gi pek karanyisi mar sectors ma orango en mar mauta mwacho ni pod Kenya ni maber kokalo winjruok mar omo mauta ma otesi ni G2G. Bende owacho ni migawo mar teko medo lalre gi mar omenda eno ni oketo kumba kapo ni liet mar lwenyno omedo rocho chumi mar pinje. Bende oyango ni Kenya sani ni kod mbolea moromo jopur kinde ni makoth chwe kae weche mag ohala. Wacho ni gimanyo chirni moko ma mwandu nyalo dhiye karanyisi en majand chai ma ichwale chirni mag pinje maoko. Ruto bende opoyo dho wedhe mag Mombasa kod Lamu kaka mago mareso Kenya yo hali kinde gi malwenje dhi mbele e pinje maoko. Doa milimani kawuono dhi nyime gi winjo buch nek mar Rex Masai kama joneno ariyo moting'o jatim nonro mar sirikal kod osiep Rex ochiwo neno margi. Kaka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero, osiep Rex Masai George Ndakia lero ne doho kaka bunde noba mochwado tie Rex Masai kendo wito ngimane kinde machuok bang'e.
swear by the Almighty God. Chakre higa mar 2013, George Ndakia wacho ni en kod Rex Masai ne gin osiepe mangita gi del, mak mana ni tarik 20 dwe mar auchiel higa mar 2024 osiep margi nobedo kod giko. E nyim jang'ad bura Geoffrey Onsaringo, Ndakia olero ne doho ni chieng'no nowuok e tich kendo kanochopo ot noyudo ka Rex timo ler, kama bang'e nonyise mondo gidhi e boma giriwre kod jowetegi e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Ilikuwa siku kama leo na nilikuwa naenda off. Nikatoka job nikaenda home, which nilipata Rex alikuwa anafanya mausafi nini, unaona. Mimi nikataka kujilaza juu hii siku tunaingia job asubuhi. Akakuja akaniambia, bros, twende tao pia si tu protest finance bill. Unyiso doho ni gin joneno mane kao tipo mag jong'anyo, mak mana ni kano chopo kar midhiambo nowinjo gimoro komuoch matek kamiruti kendo bang'e noneno ka Rex Masai ling'o. That day tear gas zilikuwa zinafanya at once. Tear gas utojua tu ikifanya, unaona. But at this moment nilisikia like someone amefire to like a gun like three times at once, unaona. Ulisikia tu mlio za risasi zikifuatana. Sasa hapo nakumbuka, kwa hiyo stampede ndo nakumbuka nikijaribu kufuata Rex kuonana kimbia, nilimuona alikuwa na limb, unaona. Kaluwore kode, bang'e olero ni Rex Masai nonyisi adhola kendo remo mang'eny nomole dende mapiyo. Temo margi mar chwale kar thieth machiegni kodgi mondo res ngimane, kata kamano olero ni ok nonyago lemo. Kalore ni Rex nowito ngimane mana kinde machuok bang'e. Ukampata, ukamuuliza nini mbaya? At that very moment Rex akaniambia like ameshutiwa, unaona. By that time hata alikuwa anaishiwa like nguvu, hakuwa anaweza hata ile like kusimama, unaona. Mimi nikajaribu kumkalisha chini, nikamwambia usi give up, unaona. Tukamuisha ndani, kufika pale kwa reception nakumbuka kuna daktari mwingine akatu direct kwa room, unaona. So by the time tunafikisha hivi kwa room, daktari kama kamwangalia akasema tu hayuko, unaona. Neno bende ochiw kod jatim nonro mar sirikal Inspector Joseph Gadhesha matije en rango chal mar neno michwalo i doho, kendo nyiso doho ni nokao tipo duto mag ringre mag Rex Masai kapok otimne bero, kinde timo bero kod bang' bero, kendo yango ne doho ni Rex ne nikod adhola e bamne ma koracham, mano nyiso adhond bunde manochwade gi bamne koracham chien to nowuok gi nyime. From the time of identification of the body to when the body was dissected, I documented the whole process through photography. I took the following photographs as have indicated or listed on my table. There was a bullet wound that was entry on the left back thigh that exited back thigh, left back thigh. Doho igeno dhi nyime kod winjo buch Rex Masai chieng' tich adek, ka joneno mamoko gen chwal mondo nyis doho maging'eyo inek makamano. Ka achiel kuom joneno en jatim bero mar sirikal Dr. Johansen Oduor manotimo bero ne ringre Rex Masai, makata kamano orem chopo e doho odiochieng' makawuono. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Anyuola ma nyithindgi nolal e kinde ng'anyo mag Gen Z higa 2024 to pok oyudo wedegigo nyaka sani dwaro mondo omi oyangnegi pone gidhi yudo chudo e chenro ma piny owacho dhigo nyime mar biro chulo joma noyudo midhiero e lwet obila. E twak margi kod jofwambo Nairobi, giywak ni nyaka nyocha sirikal chak kawo nonro mag ji ma osekelo karosekale midhiero e lwet obila pok oyanggi kaka ji mowinjo be ni yudo chudo, kata bed ni thothgi nyithindgi nolal chieng' ng'anyono. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler. Gindalo adek kende to duol ma ochung' ne winjo ng'ur mar ji mirocho ratichgi e pachoka, Kenya National Commission on Human Rights, loro dhot mar chwalo obok ne ji ma jogegi osewito ngimagi kata yudo hinyruok e lwet obila. Kweth moro mar anyuola kod jonyuol owuok oko mar penjo aput ma duolno oketogie kaka jonyuol ma nyithindgi ne olal pok giyudo kendo pok giyiko nyaka kawuono. Min Dennis Shege en achiel kuom jonyuol makoni kaka wuode ne owuok tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024, odiochieng' mane Gen Z obago e ng'anyo e pachoka.
poko nene, poko winje, poko ike ka koro dwaro mondo mi KNCHR oyang poni idhi chulgi to gigigo ma dwarore. Na mtoto wangu ni Dennis Chege. Alipotea hiyo siku ya maandamano. Na wakati alipotea nilimtafuta. Mimi ndiye mama yake. Nilimtafuta na nimemtafuta since 2024 June up to date. Sijamuona, mimi sijazika. Na mpaka wa leo sijui yako wapi. Then after that, wakati walisema tulete makaratasi, nimeleta. Sina anything else apart from pisha yake na OB. Sasa mtu kama mimi niko wapi? Iko ni odiochienge magisebedo kagilimo apise duolni, okmigi ler malongo. Hata mimi vile nilipeleka vitu zangu, walisema eti wanaangalia wenye walikufa. Hadi kwenye nilikuwa nafanya kazi ilienda ikaregea sasa juu ya kumtafuta. Sasa kazi ikaharibika na ikabidi nisimamishwe kazi. Wakiturudishia watoto ndio muhimu. Sisi hata hatuna haja ya kukompensetiwa. Ukiona mtoto wako, hiyo ndio laha yangu. Kama moko mane owito nyithindgi, to kwayo mondo mi omedgi ndalo mar chwalo obok madwarore, gikoni ndalo 30 mane ochiw mar chwalo ng'ur kod obok ok oromo. Wangetuongezea time. Kitu ya kwanza ofisi ni moja Nairobi. Kuna wale waliuliwa Mombasa, Kisumu, Kakamega. Unapatiwa mzazi ana hata fare ya kufika hapa Nairobi. Tunataka kujua watatumia ni vipengele gani wanafaa kutumia. Hiyo ndio ilikuwa umuhimu wa mkutano wa leo, kwa sababu tulikuwa tukutane tujue watafanya nini. Mabiro e kinde mare uruoge makendo ne ratiro mag oganda. Bende ywak ni omenda mane ochiw tin kendo ok dhi romo ka koro gidwaro mondo KNCHR oyang lai magitiyogo e chulo Jakenya ka Jakenya ma idhi yud ka owinjo chul. 2 billion is not enough. Without a doubt, we are sure that that amount is not enough. Looking at the number of cases, the number of... I mean, that's why Mwanase is saying we don't even know like the extent to which compensation is supposed to go. If someone was injured, just their finger was injured, is he or she supposed to be compensated? So this is what we are saying. We need clarity on who is being... Is it only serious damages? Is it only amputation? Is it only death? Do ne omiyo duol ni ndalo 60 mar tieko chudo ne jo Kenya duto ma osekalo matek e luto bila ka ndalo 30 ma okwongo duol ni ne oketo mondo otigo e chwalo bok kod ng'ur kowuok kuom jo Kenya kapok gichako yiero kendo chulo ji ma oyud ka owinjo chul. Judith Omondi, Ramogi TV. Midhiero mag oula pod medo chando oganda e kuom gwenge mapacho ka sirikal oyango ni sani counties 30 oseyudre kamarach nyaka nyocha chakre chwe mohewo dwe achiel mokalo. E gwenge ma Kaluo, West Nyakach en achiel kuom gwenge ma sani jopiny Pio Sedaro kendo weyo gima onge resruok. Akacha famora Eriko Undalero. Tendarita kwe oseyango ni familia makwan giro 1,400 Pio Sedaro location 4 mantiere West Nyakach ka kony ma owuok kuom riwruoge to kod sirikal na medo gigeno. Midhiero mar oula medo chimbore e gwenge mapacho ka kaka koth medo chwe. Nonro mar sirikal yango ni counties 30 oseyudo midhiero ma opogore ka oriwo lal mar ngima, kethruok mar mwandu kod rochruok mar wuoth. Nonro matinende ma ogol kod bad migao makoro chal mar lwasi oyango ni ji maromo 110 osewito ngimagi ka chop Jumapil odhiambo nikech oula ka ikwanno oriwo ji 2 mawuok Nyanza gi Imbo mar Kenya manyo go ripodgi ni oula onego. E gwenge mag Kaluo, Nyakach en achiel kuom mago mapod oganda winje matek ka oula medo daro ji ei miere. Pio daro wa miechwa, pio ketho gigewa. Gimora amora te odhi. Gwendwa otho, dhok otho, udi ogore piny. Ma ot achiel yudo ni dhano 4 odake, dhano 7 odake ot achiel. Koro ji ok nyal nikech onge pesa. Senta mora kamora mora kanisa mora machiegni mane wanyalo dake bende onge. Wan mane Nyakwere chiro. Jalup Commissioner marito sub-counties kata division ma West Nyakach, Meshak Avoi, yango ni division no oula osesande ji kuom mahewo dwe achiel nyaka nyocha koth chak chwe kendo familia maromo 1,400 koro onge kuonde jot ma chuno ni gibor mana e kar center ma Nyakwere kod kanisni mantie e alworano. These floods are emanating from
the breaking of the banks of River Sondu Meru, and also the backflow of water from Lake Victoria. So approximately we have 1,400 households affected, and we have approximately 400 households who are residing here, and they are coming from the neighboring villages. We have Gul village, we have Nyawalo village, we have Nyadina. Ruoth Mathur Dibuoro Tobias Polo yango ni midhiero mar oula mawuok e aora Sondu nyocha ojuko jodak apoya ka midhiero en ohinga ma ogere aora no konchiel. This time around nicho biro samaraj kendo no biro ka unexpected time, no biro around sabiro tieno, but most of the things not of the gipi nikech no biro e mang'eny kaluwore gi ohinga manago e the other side makarachuonyo okoro ma Kisumu County ohinga no ne onge. Koro miyo jowancho enyere mang'eny. Midhiero ma ojuko jodak go e alwora ma West Nyakach koro oketo ngimagi kama ng'awo machuno ni giyud sir kawuok kuom ji ma chunygi ng'won kod jotelo. E giko dirani, riwruok mar Trevor Ombija Foundation ka otudore gi Kenya Red Cross, Kenya Coast Guards, sirkal ka okalo kuom jagoro mar migawo mar arita Raymond Omolo, Atin Agarwal mar Trident Millers e kind sir mamoko, koro okelo geno ne jodak makoro sani ojot e kuonde resruok. Kawuono ago erokamano ne Trevor Ombija Foundation mobiro kod jok Red Cross mondo omi jowa food staff and non-food staff. Waduoko erokamano maduong' ta wakwayo ni gichak giduog kendo nikech pigni en pi ma serious. To kane Trevor Ombija Foundation obiro, Red Cross, waduoko nigi erokamano. To migawo moro amora kendo manyalo dwa konyowa be mondo konywa. Yakwar guoko cha pesa. Wagone erokamano kuom neno wa chandruok. Owacho ni ng'amone ni midhiero mane e wadu molimi. Oulano ma bende oseketho cham e puothe kelo luoro ni nyalo biro chuno jopur mondo okom kendo kapo ni koth orumo, ni mar kothe manyocha gipidho pi oseywero. The farmers who had already planted, their crops were swept away, and therefore their farming land are very bare right now. So it means that once the rains are gone, they'll start to plant again. And that calls for support in terms of seeds for replanting, and also maybe any support of farm inputs and what have you. Eric Onda, Ramogi TV. Ker mar riwruok mar oganda Luo Odungi Randa no owendo oganda e dhod Mijikenda e gwenge mag Ongoni County ma Kilifi kaka achiel kuom yo mar ng'eyo kitgi kod timbegi. Kano twake hemko mar kido kod timbe jo Mijikenda mantiere Magarini opojo Donkaya kuom riwo oganda go makadho Adnam Chumbi kolero ni mano dhi kamoro achiel gi dwaro mar rito kido kod timbe e Afrika mangima. Okwo oganda jo Kenya mondo obed e tich achiel kendo miyo luor winjruok e kind ODM kod UDA matayo piny Kenya gi agenda makare. Akwayo nusiano marwa, winjruok marwa ma jaluo gi jodongo makaya mondo dhi nyime nikech bondo kwa dhi nyime to wabiro loso sirikal maber. Wabiro loso sirikal kech sirikal mwadwaro bedo oko matok chiel to jinie dala okwadwaro. Oganda maluo moloyo usebedo oko ma sirikal to kanyo Raila nindo. Kapok Raila nindo Raila nyoka oganda maluo mowe dhood ma siasa marute motelo negi okaw ODM okete dhood. Kora akwayo jo ODM chakre Dr. Oburu gi jomo yiere go te mondo gidhi Ruto gipimu weche maber. Kero kenyal wuotha ka ok gimoro nitie mokele. Jotelo ma Kilifi nyocha kwayan mondo akel negi ker mar Luo mondo bi orwak jakomgi mondo chieng' tarik 29 mar dweni orwak jakomgi
miluongo no koth. Wakayo machielo Nyakurom Gajwang' chendo enoimore no ka kauli Bernard Kantere kaunti ya Migori wacho ni wako vijende duto te modak Migori kod Nyanza mondo ka ombulu kendo gigo ombulu 2027 chukua kadi tumalize kazi wachano wachwalo ute mag mos ne governor Chila kwedo kama na sergeant medali no kanyote madani Prince Dani wacho ni ogo mos na jok maula odaro kendo sirikal opargie kod kony to wala muru Nyasaye mondo konye piny mangima. Jack Jawarianda wacho no sechopeo makare entie sako Warianda Beach okotho mulo wacho ni en mar Kabondo Ramba Ogango Kisumu City Ramogi TV Lera Dua. Benta Charles wacho ni entie Karen Nairobi kaeto aneno bendema ko Juang David Omondi wacho ni Ramogi TV chopo nyaka Nyabondo eyo makare ahinya odhiambo makawuono. Bende yaneno kanyo ote mar Ainia Uoro wacho ni kawuono no wechege live to kamana ahinya wacho ni entiere kodwa e chendo kanyo gi oya motomoto. Bende Pastor Dick Ongola Reverend wacho ni enadier ni ka ng'ato owito nyathine higari mokalo to pod onge geno ni onyalo yude to lit nde sirikal owinjo tiek wechego kapok wadhi yiero kendo wacho ni gin weche mwinjo beni sirikal neno. Reverend Dickson Ongola entiero diko pany kod minode Pastor Rael Ochieng kod jaduong' Joshua Ngaro kod Chief Philemon Ongola mar Kogwang' Kubola. Bayano kanyote mar Jakogelo this entiere kodwa e chenro gin kanyo gi Veronica Stacy kod Odigard. Nyakwara Mikal wacho kanyo ni entiere Bongwa Wendo kod wuon gi Rogers Omanje kod min gi Rose bende awendo kanyo Jowi Jamwa mano mwalimu. Hajwala wacho ni entiere kodwa e chenro mora ahinya gi Ramogi TV akawacho gichopo ne yo makare. Oluocha Paula Audi wacho ni entiere Mombasa kato Agnes Atieno wacho ni vijende ugo ko mondo mionde kaka jogombulu. Odhiambo Diwo wacho ni entiere Akala Kadema kaito bayano kanyo Matthew Onyach wacho ni weche gichopo ne yo makare. Neno bende ote kanyo mar David Nyamberi wacho ni 2027 we will show them that we can as youths. Wacho ni Gen Z wakauro ombulu kendo abwago uru ombulu. Kwa hiyo matin Nyakurom Gajwang' pod antie kod mago mag tuke chendo ni maro imore kikidhi mabor. Are you building? Then you know roofing means you're almost home. At Citizen Duka, we provide premium glossy mabati crafted for durability, protection, and backed by warranty on every mabati you purchase. Box profile glossy, sleek, modern, and bold style. Corrugated glossy, strong and timeless, plus many other reliable mabati profiles to choose from. High quality, weather resistant, a shine that lasts for years. Order easily at citizenduka.com. Select Vintage Mabati or simply WhatsApp your order to 0710-487-487 and we will deliver straight to your site for free. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe yenyewe ndio big man Bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jobe. Dial *811 *346# to get Sheng Prayer. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidong neno lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore
nikech waonge kaka wanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar Mbakoromo Iwacha Wacha. Tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng'. Mana e Ramogi TV. And there was no single intention of creating an organization called Mungiki. We never had an intention of becoming nationwide, not even becoming village organization. It was just a local thing. Mungiki was really dreaded, feared, because of 2 or 3 things that I'm going to explain to you. One thing is that Mungiki was a mystery. Nobody understood, including us, who are leaders of Mungiki. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ten Club mar Lowland Starlets Club matugo tuke adhula lig maduong' mar Wakenya pachoka kachiel gi tendo osiptal maduong' ma Nyamira lero ni thoth jotugo manoyudo hinyruok e masira mar apaya oseyudo fuong'ruok. Club no noyudo masira mar apaya nyoro e kinde mane gidhi e tuke mag lig e apaya ma Chepilat e kinde mane gidhi tugo kod Bunyore Starlets FC. Kane giwuok gi jofwambo jatend thieth e osiptal no Jared Oeba lero ni jotugo 5 e kind 21 manotere osiptal oseyudo thieth ka adek kuomgi to noyudo hinyruok marach kendo dhi nyime gi yudo thieth. Tumeweza kupokea wagonjwa 21, 3 wao wako na fractures na tumeweza kuwapatia matibabu ya orthopedics ambayo yanafaa. Wengine 5 tumepata wako katika hali nzuri na tumeweza kuwaruhusu waende nyumbani. Tumepanga matibabu yao kutoka nyumbani na wataweza kukuja kwa outpatient follow-up clinics. Kwa gari tulikuwa total number ya watu walikuwa kwa gari walikuwa 36, including the technical staff. Ni barabara mbovu. Naweza sema ni barabara mbovu juu as per the information ni alikuwa naepa portal na kulikuwa na gari inakuja, so kurudi lane yake na natumai hapo ndiye alipoteza mwelekeo na gari ikabingirika. Wengi wamepata x-rays and I thank our hospital and the team, medical team, because they have done what anybody could have done in a good hospital. Club mar Gor Mahia noyudo yueyo mar jumbe 2 tuke mag lig maduong' mar adhula pachoka tok jatuk giluonge tim mar Harambee Stars matugo tuke mag osiep. E kinde no, club mar FC Leopards noyudo thuolo mar dino fuok e kindgi gi Gor Mahia nyaka points 4 ka gisetugo tugo achiel mohewo kogalo. Leopards ni geno mar thung'o Gor Mahia nyaka season rum gi paro mar kawo kombe no. Tok loyo Murang'a Seal gol 1-0 Gusi Shabana Homa ko thuolo mar 3 gi points 43. Sofapaka chunygi nenre ka gima koro osebedo gi paro madok e lum season manyien ka nyaka sani tok tugo tuke 26 gi mako thuolo mogik gi points 15. APS Bomet manoidho lig maduong' season mokalo nitiere thuolo mar 16 e kinde ma jomodhi ma Bidco goyo tamsi mar kier karadong e lig ka gintiere thuolo mar 17. Anawapa goli la kwanza, anaonyanyua wanachui kuwapa goli la kwanza FC Leopards. James Kinyanjui alimchezea pasi Tyson Otieno kama anaicheza cross hivi. Sewa Madoba Tim maduong' mar rugby ma pachoka Shujaz ong'ado tiko mar tugo e kidieny mar championship bang' bedo kod ng'wech makare tuke mag HSBC division mar 2 e boma ma Sao Paulo e piny mar Brazil. E tuke gi 2 mogik Shujaz nolawo tim mar USA kendo omiyogi goch mar points 31 kuom 14 kapok gichak gidino ne Uruguay kendo chwado gi points 26 kuom 14. Otelne kod captain mar gi Jojo Oro. Shujaz nomiyo USA ng'wech matamre gi nono ka jatugo David Nyangige noloyo tries diriyo kapok John Okoth miyo Kenya loch machalo kamano. Korka nyiri tim mar Kenya Lionesses no
no okoyudo tiko mar championship karodoko ni negirodho China 46-0. Nyidendi ma Kenya Freshia War kod Faith Luvoi no rinye tugono to kata kamano ne girem yudo loche tukgi kod Brazil bang Brazil chwedo gi 20-12. Picks up a loose ball here and he's going to set up footwork on, and Maitse has it. Left foot step from him. One more offload. Ozwang, and there you go. John Okoth. Look towards the end of this competition for the World Championship. Team mar NCPB no dhi nyime kod duoko makare bang' rodho team mar Black Mamba 32-18 e tielo mokwongo mar tuke lig maduong' mar handball ma pacho ka kendo dhi nyime kod ng'wech maber e lig no ka nyaka sani pok ologi kata dichiel nyaka season ni ne chakre. E tugono mano bagi alap manyayo NCPB no nyiso tegno margi. Tukego bang' yawo fuok mar gonde 4 e kindgi kod Black Mamba e dakika 15. Team no ne odhi nyime choro lojgi no kata obedo ni Black Mamba no temo madino negi kendo yudo loch maduong' mar gonde 32-18. Jokan cham NCPB sani koro obet kendo yuyo mos ewi mesa mar lig no bang' yudo loch e tuke 9 kuom koda modhi e tugo achiel ka Black Mamba to nitiere thuolo mar 4. It was a good game. Black Mamba is also a tough team and among the top 4 great team in our league now. For now, we are taking a match at a time, looking forward to retain the league, knowing it's not going to be easy, but we are going to give all the best we can. Game imekuwa sawa, lakini kidogo leo hatukucheza kulingana na vile si watu tunacheza. Leo defense yetu ilikuwa imelegea. Alafu pia attack haikuwork. Jaribu kubadilisha mikakati side zote, lakini haiku go through. So leo naweza sema tu ni a bad day for us. Kikanye mwatike chendo ni Nancy Adhiambo wachoni entia lendu wachoni weche gichopo ne omakare wach Rex no wachoni lita henya ochuka sini ojuang wachoni entire kodwa jakogelo this wachokanyo ni enti papor young twist ka weche gichopo ne omakare hinya Siaya County bende wachono tim negi e nonro weche mag mibadhi onge tich matire Siaya kara jotije poko chul sani dweche 2. Opeja chuma wachoni enti Nyamasara Kisumu weche gichopo negi Mama Brighton kod jochuma duto tema Kisumu wachoni gimor Giramogi TV. Otieno Ibel wachoni Rongo kama Gambo Riri School emwene weche gi Samuel Wodamani wachokanyo ne kaka pilo sebet mos gi familia ne kowinjo weche gi eyo makare entie Siaya County. Jenziz mondo ka okura kaka judge dwaro mondo mi mano kende gima nyalo kelo lokruok kod dongruok magidwaro wachoni norito mana neno kaka 2020 dhi bedo e sama chon. Inosanguka wachoni entie Bombolulu Mombasa wachokanyo ni tuko pamoja Beano Stephen Hotiwa mwalimu bora wachoni entiere kodwa gi senior principal Eli Odoyo akonya mageneno go weche geyo makare aneno bende brother Favor Joel Onyango wachoni weche gichopo ne en bende entia wendo ngonga Migori County gimen gi Judy men Janel kod won gi oduor giduto gisebedo kodwa e chenro kaeto Hotema Jakom Gideon Midega nyakwador ka wuodo yomoga ngo wachoni gin kanyo gi Joshua Kelo wacho kanyo ni rawere okao kura kendo giwuogo oko gikao mana kura kaka osenyis kino. Rolex Ondeng mar Homa Bay wacho kanyo ni Trevor bende temo na jonyakach nde omed mana bedo kod chuny mar chiwo jonyakach biro duoko lwetgi wacho ni mos mare chopne Tabitha Nyandie kod lo chwie tek wood kano nero kamana ahinya medane no kanyo Collins Samist Collins wacho ni entiere Dol Kodera gin gimen gi Morina gino weche gi won gi James kaito Judy Nyasuri ani kacha ka entie Ulanda wacho ni sebedo kodwa nyaka giko nyaka ne wachaki Okil Bonfas wacho ni entiere kodwa kaito Dongo Woda Semba ne kacha kendo Ochuka wacho ni weche gi osebedo ka chopo ne yo makare ahenya wacho ni mimi niko kadi kaito Tistinga Oganya haneni kacha in bende to kamana henya kuom Giramogi TV nyakora mgajwa nyaka no achake nyaka sani elo team mono ni weche gichopo ne makare wagero kamana henya kuom Giramogi TV kendo ote magi bende wayudo eyo makare ahenya unindo makare jaloko sebedo Lizo Tieno kachiel kod bene director marwa Bob Wafula Gilange giwacho ni makare nyinga Lydia
Okeyo.